Kamara mara maintie jarama Lulu TV en kine makare maingie nchino mar kuku marwa chantire kod minister mar weche gweko mag agriculture, irrigation, food security, livestock and fisheries e county Masai studio kaindi mano honorable Charles Siso mabedo dolo sobodo koni kod kocha e weche gweko mag agriculture mag weche moteno kod pith kod pur weche mag chiemo e gweko mag Siaya e odiochieng' makawuono. An marwa kicheno ni mar kuku marwa chan Jeff Lumbaka arwaki ni machiegni. Ero kamano Jeff. Mosoganda maneno Lulu TV kitiyo gi kamera chande. Jokanyana oganda duto mang'iyo radio mar TV mar Lolwe amosu no yawre uru kendo akwayo nu ngima mondo ubed maber urit chike mag Covid mantie sani ukuluru gi weche mag momiwa gi migawo mag thieth mondo ji olwok lwetgi keep social distance kendo kinde ka kinde wabed ka ok wariwre kanyachiel. Erokamana nyawaziri kendo erokamana kuom chopo Lulu TV. Wachako achiel kachiel warangi ni to e gwenge gweko mag Siaya County nyalo nyiswa ni kaka achiel kuom ministers gin okenge mage mabende koro keto mondo umbendo ne uthiro weche geki mag COVID-19. Mokwongo nyinga en Charles Siso. An chief officer e migawo mar agriculture. Agriculture structure mar agriculture en ni nitie waziri mar pur miluongo ni Dr. Elizabeth Odhiambo ma an chief officer mar agriculture michung' ne pith mag rech to gi mag jamni to gi mag cham bende. Koro e sa mwaloso ni wasebet gi chandruok matin mokel gi weche mag tuoche mag COVID-19 to kendo ofula manyicho wuok malach ni nyocho bwogo jowa e gwenge mag Usonga kocha ma families madhi 2,000 obedo affected kendo kuonde manyocha gintie koro ginyal bete koro golgi magisudo kuonde moko motingre gi malo matin families madhi 2,000 Samuel Oseni nobedo displaced kendo koro gin e hema to gi kuonde moko moketgi machalo sikunde kata kanisni ema gintie sani. Sirikal mar county government ma Siaya motelne gi ker Cornel Amoth Rasanga osetemo manyalo kuom keto gik manyalo konyo jopiny. Mokwongo kaka jopur wase kelo kodhi mag gik moko cham moko minyalo cham manyalo konyo bel goduma machalo kaka muogo machalo kaka kodhi mag rabuon machalo kaka kodhi mag alote mopogore opogore mag nyaluo machalo suga machalo keyo machalo mito magi kothe ma sirikal mar county government ma Siaya osekelo kendo wan gi chenro mar pogo gi nyocha wasepogo kodhi mag muogo, kodhi mag rabuon kendo sani wasekelo kodhi mag alot mwatere sub county te wan gi chenro mar chako pogo gi anytime kochakre sani nyocha nene pod waketo kaka wanyalo pogo gi nikech kodhi ok gikel timiya ji niero dhupidhuru kodhi ni waketo committees nyaka rangi kaka ipogogi koro ni waketo committees kochakre villages kochakre piny mogik kamoting'o jaduong' gweng' moting'o Nyamrerwa ke joge manyalo konyowa mondo wa identify ni to ng'amo deserve gini. Imiyo gi mana jok mo deserve koso gin to inyalo miya ji duto kodhi gi mokwongo ne wang'iyo joma yuto gi dok piny to ok yuto madok piny kende. Wang'iyo ni kata ka yuto ni odok piny to bende in japur makwa miyi kodhi to kiny ni pur mondo chiemo ni okonyi to kony joma chielo ok nwa miyi kodhi to kiny wayudo ka kodhi otuo e bathot mano ero e gima nyocha waketo emomiyo nwaketo this committee committee gi ema vet ng'ama imiyo kodhi mondo kik wach moro wuogie ni an nyoko miya kodhi to ni nyadwaro kodhi to samari wacho kamano to kinyal koro wadwaro equity ma onge ng'ama ywak emomiyo watimo kamano. Erokamana nyawaziri. Tinyalo nyisowa ka indi waziri Charles ni to nyaka sani eri Siaya kaka ine minister mar agriculture basket mar chiemo chalo nade? Untiere kod chiemo moromo Siaya County koso nitiere samoro ma inyalo wacho ni Siaya to samoro ji nyalo nindie kech kalore kod nok mar chiemo?
Jeff, anyisi ni mokwongo an Chief Officer mar Agriculture. Yeah. Chief Officer mar Agriculture en otelo korka migao mar tatije. Yeah. Emomiyo pogruok nitie kinda gi waziri. Yeah. Waziri marwa anyisi ni iluongo ni Dr. Elizabeth Odhiambo. Koro in chief officer mare. An chief officer mare. Yes. Ma uchung' ne migao mowachigo mag pur gi pith to gi rech bende. Yeah. Koro ipenjo ni apenjo ni to basket moro mar chiemo. Agulu mar chiemo nitie chalo nade? Kaka nyo thagruok osebiro mar ofula mamol madaro jini to gi tuo bende mar covid makoro biro ni. Yeah. Nyo chunowa. Nikech nyocha wayudo chiemo kowuok Uganda, wayudo chiemo kuonde mamoko Tanzania mawuok Rift Valley. Yes. Koro nyo chunowa ni wan bende nyaka koro wakaw stock mondo wang'i ane to Siaya County. Yeah. Ka koro wan kendwa kapok waparo jomoko maoko. Ang'o ma wan go madwa rit go jowa kapo ni koro piny odhi marach ni onge chiemo moro amora manyalo wuok oko. Report manyo wayudo kokalo office mar director kuchoponwa wayudo ni Siaya nigi chiemo moromo jowa chamo nyaka dwe mar 6. Nyaka dwe mar 6. Mano dwe manyien. Dwe manyien. Gima biro rumo dwe mar 5 ni en Uganda. To samo dhi rumo no nitie manyien mabiro chako donjo e chiro. To chiemo modong' kaka muogo, rabuon, bando, wan gi chiemo moromo wa ma ok obi wuok. Yes. Ma ok obi bet ga chiedh nadi. Ma dhi dwaro chiemo moko. Nikech sani gi koth machweni. Yes. Kodhi mwakelo magalotero. To gi jowa matiyo pile pile. Wanyiso ga jopur mondo pidh alote mondo kik giwuogi ne gidhi e chirni gidhi manyo alote. Ng'ato chama lot ne to modong' to tere e chiro. Mana no dhi uso. To mochamo to en go. Mane mwang'iyo mondo wabedi food secure. Erokamanya. Jatelo nyalo nyiso ni to ing'eyo kaka wan oganda ma joluo samoro iluongo wagani ya consuming society. Wan mana jok ma yuda ma chamo to samoro kwa los ga mekewa. Wa depend kuom other counties kata gwenge mamoko mondo mi wayud chiemo mwanyalo tiyo godo. Inyalo nyisa ni to ikruok mane mun godo kaka Siaya mondo mi uneni un bende kuru bedo a producer. Jok ma produce ma ok mana ni un gik moko temu tiyo godo gin gik menyiewo oko kata gik ma oko. Okenge machalo kama gibende nitie. Erokamano Jeff. Mae gima no sebet ndalo mokalo ka chando ji. To pur makoro wan go sani. Gimwa nyiso japur kata mwakonyo japur timo en ni mondo ng'i pur kako hala. Kik wabed gi pur nwang'iyo mana ni subsistence ni kwa gimangi yudo matin cha timwenye dhogi ka itirito moko mwa oko. Emomiyo nyisi ino chuno wani mondo wakaw stock mondo wang'i ni wangi chiemo marom nade Siaya. Mano nyisi nikech anyisi ni wangi chiemo moromo terwa nyaka dwe mar 6. Mano nyisi maber kabisa ni sama koro waloseni ok wan mana jochiemo jomuonyo consuming kende. Wan jopitho bende. Wan jopitho bende. Masani wase pidho cham to kendo kaka nyisi mpango ma wan go kata gima sirikal mar Ker Rasanga Konelo setimo mar miyo jopur kothego. Gimomiyo podo miyo ji kothe nyaka sani en ni mondo chiemo medre mondo ji obed gi chiemo. Temo miyo bende process ma nyisi mar identification mar jomimiyo ka nyaka bed joma nyalo pidho gigo mondo wabed gi food security. Ok jok moko mimiyo nikech ji kawo kaeto kaeno muogo tiyudo ka notwo e bath ot kaeto wabet maonge chiemo. Mano anyalo nyisi ni gie sani wan gi lokruok ok wan kaka yande wan. Ok kun kaka ne uncho. Wan gi chiemo moromo. Erokamano ahinya jatelo. Mano ero wantiere kod Charles Siso, Chief Officer mar weche mag agriculture. Biro kawo yo matin kaeto waduogo e thuolo mar ariyo. Kamora mara maintie jarama Lulu TV en kine makare maingie nchiro mar kuku mar wach kodan Jeff Olomba kantire kod Chief Officer mar weche mag agriculture, irrigation, food security, livestock and fisheries e county ma Siaya, mano Honorable Charles Siso. Charles, take rwaki studio.
Erokamano ahinya kuom bedo kodwa e studio odiochieng' ma kawuono. Wadwa ni mondo mwarangi pod wadhi mana nyime kod rango weche go mag pith kod pur, kaito bro rango bende weche go mag jolupo koni kod kocha. Warange ni weche gi mag oula kaka iwacho ni ne osebedo kendo anyuola mag tin ne 2,000. Sani koro ne obedo displace kaluwore kod weche mag floods. Unyalo nyiso ni to counties wa mag Luo Nyanza wang'eyo ni kinde ka kinde ka koth biro to wageto gani samoro weche mag floods gi nyalo betie. Okenge mage ma uketo mondo mi koro in future weche gi mag floods kik bed ni chando anyuola. Erokamano Jeff. En adiera ni floods ni osebet kodwa. Mak mana ni yo mobiro go pogre go kaka wang' ni to dwa medre mokalo. Masani ni iwacho ni en mana manone higni machon. Nikech koth mobiro wang' ni nembe opong', aore opong' mobast okalo kiwango mobire ga pile. But kata kiwe mano seche mwaloso ni nikech gini gima biro higa ka higa. And koro kwanyal rito wase tudre gi migao mar sirikal mamalo mochung' ni weche mag irrigation and gimwatimo sani en ni wayudo kaka dwa chik ofula ni mondo walos gik miluongo ni banks. Banks gin gik miloso mageng'o ofula ma nyalo geng'o pi ka pi obiro to kendo wapogo puothe kaka kuonde mag mipuro michele ma koro pibire mang'eny wapogo gi into paddocks kaito paddocks gi eki wachiko ofulni e kindgi maka pi obiro to drainage nyalo timre yo mayot maonge kamoro ma pi dhi chokre kuonde ma pi chokre go wayawo gi mondo ka koth ochwe to kar koth pi mondo chokre kanyachiel to giringi kwachiko gi ka gidhi aora matero gi e nam. Mano e gima wadhigo mbele sani. Ande gima wabiro bet kwatimo continuously makoro wan gi mpango ma kata ka koth oserumo to kwabiweyo yore mag chiko ofulini manyalo geng'o ofula mamuomo madonjeu kuonde ma ji odake. To nyaka sani inyalo wacho ni kaka migao mari ni riwa bende koro untiere kaka chief officer bende nitiere kony manu chiwo ne oganda gi eki. Bende ni utero gi kuonde ma maybe ni malo umiyo gi kata chiemo. Seche mwaloso ni kotelnwa gi ker mar county ma governor mamarwa manyocha en wuon nyocha osewuok Siaya modhi moromo gi jok ma nobedo affected gi floods gi. Osedhi kuro mosetero chiemo ma jogi osegol kuonde manyocha gintie maricho ma pi ute gi pi oketho. Moko seketie hema, moko ketie kanisni, moko bedo kete skunde. Kendo kuma gintie ni e kinde ka kinde imiyo gi gik ma gichamo. Sirikal mar county government ma Siaya kalore gi masira makoro makwa ma tuo masani ni otudre gi jomoko bende moa oko stakeholders moko mag private sector ma bende kelo nwa gik moko ma ginyalo konyre go machalo kaka mask, machalo kaka sanitizers, to gichiemo bende and gigi duto kochopo to gigi dhi tipogo jogi kuonde ma gidakie mondo mi gidag maber. Mamano e gima duong' ma watimo sani kendo kaka nyisi governor wuon osewuok modhi kuro mopogo gi nyaka pesa ma gin joma ing'iyo gi wange matetete kendo maber mondo neni ok gihinyore. Erokamano ahinya. Tinyalo nyiso ni nyaka sani koro kaka Siaya County ang'o ma unyalo boast godo kata ang'o ma unyalo sunguru godo ni un producer mare man malo sani county ma Siaya ang'o ma unyalo wacho ni upidho kendo timo maber ahinya ma bende thoth oganda nitie? Mokwongo Siaya en iluongo ni Siaya Kababa to bende en land of opportunities. E migao mar agriculture wan gi gik mopogore opogore ka chako ni e higa mokalo no Siaya Kababa emanyocho yombo e pur mar pamba kendo kanoriw counties ma korwa koni ma western gi Siaya manyocho bet namba 1 to ok namba 1 pur mar pamba ok namba 1 e quantity kende namba 1 e quality be manyocha neno miyo wayudo nyaka kony moko mag yedhe kowuok e migao mar sirikal mamalo mondo mi jopur
and kochakre kanyo kata Samuel Oseni sirikal ma Siaya osekelo 38 metric tons 38 metric tons mag pamba and ing'eyo ni nyaka nene gima timre ni wasebet kwa pidho mana pamba ma kwasepuro to watere jina to golo kodhi mwapuro cha to chako duoko no pok nwa bete gi certified seed nyaka nene koro wang'ni to wan gi kodhi ma hybrid ma certified mokel ne jo Siaya kendo gipuro kendo mae miyo wajing'o to kendo wan gi sunga ni quality mar pamba ma Siaya ni malo mopogore gi mano sirikal mar gavana ma Siaya ose medo gi miluongo ni dairy production e kalore gi program moketo minyiew dhok e wards wanyiew dhok mag chak to wamiyo joma nyalo rito gi wasenyiew dhok mang'eny kendo ward ka ward oseyudo dhiang' dhok to oseyudo diek mag chak to masani osepog ward ka ward dhok mag chak diek osepog diek ma Samuel Osoni to osepog gwen Samuel Osoni wan gi chak ma wan gi dairy cooperative units machalo kaka Sam Malanga giri masani gin dairy units maringo ma chak mende wawacho ni nyaka wadhi mana oko kata Nandi nie kama wayud chak kata kane weche ma covid yomukre wanyalo nyiedho dhowa kendo wakel chak mwakel e chiro ma ji tigodo omiyo Siaka baba ikore maber weche mag chiemo ikore maber kabisa weche mag chiemo mopogore gi mano kendo wan gi program mar bel mar Kenya Breweries nyuogo kongo e higa mokalo no nyocha ne jopur opuro bel kendo bel ni nokel e brewery ka kendo kaka nyisi e Nyanza wan Siaya manoyombo e wach mar pur mar bel ni nwa kelo bel ka and samwa kelo gigi jopur yudo yuto mergi kaka gichiemo to kendo mae miyo gi mijingo matero nyithindgi e skul mar dak e ngima maber gigero udi maber koro king'iyo sekta mag pur watimo promotion kone gi koni obed weche mag alote ma sepimo ni wakelo kodhi ka obed weche mag oduma to moso anyisi ni sani koro wan gi rabuon rabuon mwakelo miluongo ni orange fleshed rabuon ni en fortified with vitamin en makichamo to iyudo vitamin mamalo kabisa machalo vitamin A giri ma miyo wengi ni neno maler to kiji rabuon makichamo to wengi neno maler wengi maler kabisa nikech en gi giluongo ni carotene koro kodhi ni mane wapogo cha e masani jopur ng'eny jopur osepidhe kendo wa expect ni bang' weche moko adek chiemo nitie ma ji osechako chame to manyo jopith chon bende dhi mbele koro wanyalo boast ni kaka Siaya ok wan gi luoro nikech wan gi chiemo ase nyisi sama wachako wuoyo chiemo ma wan go nyalo tero kuom nyaka dwe mar 6 to ka wacho ni nyaka dwe mar 6 mano tiende ni by dwe mar 6 no cham moko osewuok kendo ma ji chamo gimoro kaka oganda mabiro rumo dwe ni dwe mar 6 ichame to bende Samuel Oseni jomoko osechako bilo oganda e pinje moko machalo Uyoma Lagos Songa parts moko bende sub counties mopogore opogore oduma bende nitie kuonde ma dwe ma wantie ni rumo ne jimore oduma koro wa boast ni program ma wan go mar agriculture e department marwa ni tiyo machiegni kabisa gi jopur kendo wan gi chiemo ma jopur koro dhi maber gima jopur dhi maber erokamano extension staff ma wan go nigi rieko maber mar miyo jopur advice to bende kinde mokalo no kanyo podi chako pur kata higa mokalo sirikal mar gavana ma Siaya neno nyiew tingni tingni no nyiew to tingni gi mipuro ne godo jopur ni jopiny e nengo man piny subsidized ka tractors moko chajo kaka puro mogik mano puro no chaji mana 2,200 kende to tinga puro ni
koro koa kanyo dhi 1,800 nikech lure kaka fuel bende medo. Yes. Nengo mang'eny mogik mwasepuro gen 2,000. Mano kowe pur ma oko ma private tractors puro 3,000 4,000. Mae en kare jopur mondo opur puothe mang'eny kaka nyalre mondo wabed gi chiemo moromo. Erokamano nya chief officer antiere kod chief officer Charles Osiso e studio ka India Lolwe TV Kuku Marwach ka bende koro noloso kodwa koni kod kocha e yore mopogore mag weko mag pith kod pure gwenge mag Siaya. Wach ni mogik gi oriti minyalo goyo miwe godo jo Siaya kirango kamera chande. Jo Siaya jopur wadwa. Wach madwa wachunu en ni e seche makoro koth chwe ni wakauru thuolo ni kik wabedi e udi ni waling, wakaw puodho ni thuolo ni mondo walos puothewa, wapidh kothe mabeyo manyalo miyo wayuto mamalo mondo kik kodhni kadh nono. Wachak wang'i ni to puothewa giendi bende wagolo buya igi nikech buya en adui mar cham ma kiweyo to olaro chiemo gi cham. To wachak wang'i ni to fula maringo maywenwa lowo mamalo gi ofula ni dwa tim nadi, wachiko fula mondo ka koth obiro to kik ywe lowo mamalo moting'o chiemo ma cham chamo to wadong' nono. E seche mwatimo magi wabed gi rieko mar pidho yien ma kawaida to kendo wapidh yien mag olembe. Olembe gi biro konyowa e ndalo mabiro nikech ichamo gi, girito del to kendo gin kaka mag pesa bende. Magi kwanyalo timo jodwa to kendo watiyo kanyakla to office mar agriculture watiyo go machiegni ma gimoro mineno ka dwa chachi teringi office mar agriculture machiegni kodi, obed dhieri matuo, obed gweno, obed diel, obed cham kata kudni minene it cham. Mano wabiro dhi maber kendo Siaya biro bet gi chiemo moromo. Mano e wach madaher wachunu sani kendo daher paronu officewa ni thuolo seche duto kendo warwakou mondo ubi mondo uyud konyruok e yore mag technical advice. Erokamano nya waziri, erokamano nya chief officer mano Charles Osiso mar weche mag agriculture, irrigation, food and security, livestock and fisheries e county Masai. Erokamano nya kuom chopo studio mar Lolwe TV kichopo Siaya imosono jo Siaya duto ni Lolwe TV okawnegi mos. Erokamano je. Kanyo ero wachope gi komand chenro neri an Jeff Olomba Kauritu Masani.